Kami matudruok ma Safaricom odhialo higni 18 mar chenro mare mar oro omenda mano Mpesa. Jaratije mar kamino Peter Ndego yango ni chenro mar Mpesa mane ochakore higa mar 2007 oseloko kit ohala e pachoka weche goeko mag oro pesa kod tiyo kod omenda e pachoka. Isaac Okech ni kod ler mathoth. En gima ne ochakore kaka gima itemo higa mar 2007 e piny Kenya. Ne gidwaro luonge ni Mjenga, kata kamano nyingno ne okoneno ler. Gie sani, Mpesa osebedo gino mani achiel kod ngima jo Kenya pile ka pile. Jatend kambi mar Safaricom Peter Ndego puoyo Safaricom kaka nyalo mar lony manyasani e konyo chandruok ma oganda yudo. And to believe that technology could be a powerful tool for social and economic inclusion. The company embarked on a journey of relentless innovation driven by deep understanding of the customer needs. Jatend migao mar pur Mutai Kagwe manen jatend migao mar tudruok e kinde chakruok chenro mar Mpesa owacho ni piny mangima ne okoyie ni gima ber ma otenore kod lony manyasani ne nyalo wuok e pinje Afrika. If it comes from Africa, if it was done well in Africa by Africans, it has to have another explanation.